Nyasaye erokamano kuom okinyi masani mosetimo mondo warad kodi jahera mar Lolwe TV. O iluonga Reverend Ayub Ouko, an wuod Nyakach Kandaria, owara ero Yesu. Nyasaye otimo ng'wono mondo walalre kodi dakika manok kuom wach mondiki e kitabu. Adwa nasom kuom wach mondiki e muma mar rapar mar chik. Som koda e muma mar rapar mar chik 17. Abiro somo 8 matindo. Muma wacho niya, kapo ni wach moro wuok matek matami ng'ado buche, kind remo gi remo, kind dhawo gi dhawo, kind goch gi goch, mana weche malalore e dhorangeni, ia malo idhi kanyo ma Jehova Nyasachi noyier, mi nichop ir jodolo ma jo-Lawi kod jobura manobedie ndalono. Niket wach e nyimgi, kendo ginimiyi wach kaka owinjore ing'ad bura, kendo itim mana kaka giwachoni, mana kaka ginyisi kanyo kama Jehova noyier, kendo ine kitimo duto ma ginipuonji. Walam Nyasaye. Ija adiera Nyasaye ma ono maratego, isewalo okinyini kiketo ji piny mondo owinj kuomi. Amalo Nyasaye ka malaika magigo kambi, iwe Nyasaye janeno oyud kuomi wach ka wach Nyasaye malarore e dhood chunye. Duong' odog ni ja-Nazareth nikech jal mipimigo pok oyudi. Awali Ruodh Ataro Ngalo okinyi ka malaika magi lor kendo go kodwa kambi. Duong' gi pak oduogni nyaka chieng' e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O awacho iluonga Reverend Ayub Ouko, awuod Nyakach Kandaria. Owara ero Yesu. Yesu otimona ng'uono mar warruok gi chang gi pong' gi teko mar Roho Maler. Alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church, Hera, an e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Okinyi ni Nyasaye owalo mondo wawuo kodi wach masesomo mondiki kitabu mar rapar mar chik. Asomo 17 matindo 8 nyaka 10. O thoro yie mar wach ma adwa nawuoye dakika manok en wach mawuok matek to tami ng'ado buche. Mano e wach kata thoro mar wach ma adwa na awuoye kodi jal mobedo piny mondo owinj kuom wach masomo. O e kinde ma wantie ni nitie weche mosewuok agwenya kendo wan gi weche adier mawuok matek ma samoro in be ing'iyogi mibete no to isetemo mak mana ni chalo ka gima duoko mar wechego tamore yudo duoko margi. Wachno osemiyo ji mang'eny, mon gi chwo, ojende gi nyiri, deye gi jodongo, okoso gimiluongo ni geno. Gimomiyo mano timore, nitie weche matek matamogi ng'ado bura. Nitie weche matek ma kamoro dhi gi paro, nitie weche matek ma kamoro dhi gi ngimagi. Miyo wachno kelo gimiluongo ni stress. Wachno osemiyo jomoko bedo gi high blood pressure ma kiterogi e osiptal to iyudo ni gin gi high blood pressure. Gima timo mano nyiso ni nitie wach matek mosetem, buche otamore yudore. O wawuoye wach minyalo gone bura piny okinyi ni ka Nyasaye oketi piny. Gimigone bura piny nyaka obed wach midwa yal, wach modhiero ji ng'eyo, wach minono tiende, wachno nyalo chuno mondo ogo bura piny ka jodongo yuoro, oluong anyuola giyware piny, ato ket bura, oyier jakom mar bura mar anyuola. Inono wach moro tek ka ng'ane wacho ni wach ma kochieng' no dwa ni jakom oluong bura. A samoro obedo dhako ma galagala, dhako magath. Wachno nyalo miyo oket bura kidwa yale. Samoro en dhako ma ok nyuol, samoro en dhako ma wang'e tar, samoro en dhako machando chuo, samoro obedo dichuo mokelo lweny, samoro obedo wach kong'o mar rangach. Inyalo go bura piny kiyalo wachno gi jodongo mapenjre. Kendo wan gi weche magolo nyaka dhako e ode moringo dhi dalagi. Ato jodalagi wacho ni gini dwaro bura, wadwaro wuod Kagan kata wuod Kano kata wuod Kisumu mondo obi dala ka. Gino biro chuno ni iketo bura, kendo burano biro yudo ni ka dichuo odhi koluwo tok chiege tibiro kete e bura nikech nitie wach momiyo burano bedo. Bura ok bed abeda, bura bedo ka nitie wach midwa yal, kendo buche mang'eny wach ema loso bura, to burano ibiro yal tichako iloye gi wach. Muma masomo wacho niya, kapo ni wach moro wuok matek, wach moro wuok matek matami ng'ado buche, wach mane kind remo gi remo, wach mane kind dhawo gi dhawo, wach mane kind goch gi goch, wach malalore e kind rangeni, ia malo idhi kama jodolo noyier. Wawuo kuom wach matek sani, nikech kata ibedo piny, nitie wach matek ma samoro ikale dhako kata dichuo. Wach matek ma samoro isemanyo kore, kore tamore. Wach matek mosegone bura, bura ok yude. Wach matek ma kamoro isewuoye dichuo kata gi dhako, to gino gwenyo lew, ok uyudru e wach. Nikech ang'o? Obedo wach matek. Wach matek manyalo miyo nyathi gore gi janyuol, nikech wach moro tek e kindgi, imanye ok yude. Wach matek manyalo miyo nyako dir lwete ne min kowuok dalagi, ber moneno onge oke lwete nikech wach moro tek to tamore ng'ado buche. Wach matek manyalo miyo janyuol monyuolo nyathi kata obedo dhako moting'o nyathi dweche 9 mopidho mopuonjo nyathi ma nyathi obedo maduong'. Wach matek nyalo miyo wach moro e tok nyathino machalo kuong' modir mochalo sasia kuom nyathino, kendo wachno sama nowache nosando nyathino nyaka sani nikech ondike ni nitie teko kuom lep. Wach matek no osemiyo ji oringo momako tol kadhi dere nikech wach tek e ngimane. En nyaka no a piny, onge gima oneno maber nikech weche tek kode. Oseteme to oneno ka duoko onge. Wachno nyalo miyo ng'ato amua ni adier ok owinjore mondo koro abed e piny nikech wach tek koda. Wach matek momiyo chuo osewe mon kendo mon be osewe chuo nikech wach tek. Mawacho ni kapo ni wach wuok matek matami ng'ado buche, wach mane kind remo gi remo, nikech wan gi weche koka wan gi wach, wan gi wach manyalo bedo matek kamibete jaduong' machuni ringi we dalau, machuni ringi we lo mo iike jonyuolni midhi ing'iew lo e piny jomoko nikech wach moro tek. Samoro obedo wach lo milaro mano oneg ji kanyo nikech wach lo no ne tek. Noyale gi jodongo masikong' ma wigi otimo thowe. Wach noduokone ne ok oyudore, in minene samoro en lo milaro ma jomoko osedhi kajuoga, jomoko be osemako bilo minego go ji kanyo nikech wach lobno tek. En gima miyi luoro kata ibedo piny to adier wach no tek kodi. Mwacho ni kapo ni wach wuok matek, wach mane kind remo gi remo, wach mane kind dhawo gi dhawo, to bedo wach mane kind goch gi goch, to ia malo. Wach no osekelo remo, osekelo chwero remo. Kiwuoyo wach mane kind remo gi remo, en gima osechwero remo kanyo. En gir milere, wach mane kind lero, wach mane kind dhawo. Ato ang' okelo lweny, dhako kata obedo wach matek mar nyathi, nikech wan gi mon man gi weche matek ma gidake, dak nigi weche magalagala, dak nigi weche matek ma samoro sama nurado ne ok ing'eyo ni dipo kirade weche ma sani kaleno, nikech ondiki ni ber mar wang' nyalo wuondo ng'ato, to samoro in ne ok ing'eyo weche midhi radogo mbele, kendo sama ne idhi mor ne duong'. Sama sani gik miradogo gin weche matek ma kata ipenjori ni yawa Gik makale kata gik masekale kata mama monyuola nyaginera pok okale. Kech kamitede no weche teke. En wech en dala mitime gige tora, en dala mitime gige jela, en dala mitime gige dhoch ma imbe chandi. Sepimo nyaka ne mamani monyuoli ni mama gik manene dala kama natede cha to gala gala. Mak mana ni giminyalo timo onge nikech senyuolo nyithindo kanyo moko sano dak giwacho niya an nyithinde moketa e dalano nyiso niya wachno tek otame, wachno tek osetame, oseteme gi lelo mar dhako, oseteme nyaka gi ber mar wang' to wachno ng'iye ang'iya. Obedo wach mochung', samoro en wach mar lur momako dhako okinyini, wachno osewuoye ma dichuo osewachone ni winjo abiro medo ni dhako ka ok inyal nyuol nyathi. En wach ma samoro dau monyuolo chuori osewuoye kodi ma koro chalo ka gima koro iketho teko wuodgi. En wach matek, imbe isetemo ga madha, isetemo ga muonya mama, mak mana ni wachno tek, isetemo gi jolemo gi jomisuma, wachno odhieri gimitim, isetemo adier. Wakoni okinyi duoko nitie kuom wach miwuoye, nikech wacho ni kapo ni wach wuok matek, obedo wach mane kind remo gi remo, samoro en gima ong'eye, en rembu kanyo. Kaka ogo ji piny dulumeno ong'eye en e kind remo, to kelo wachno obedo matek. Oseteme nyaka ga juokni, oseteme gi nyamrerwa, oseteme go superintendent to gino tamore. Kaka ondike Muma, noyudore dhako moro ma iye nosechwer higni 12. Mano wach matek mano mako dhako cha. Wacho ni kata obedo ni jothieth mang'eny ne thiedhe kamano, pesa ne dhi, to sama pesa ne dhi, tuo ne medore. Mano wach matek manotamore ma ka dhako cha nong'iyo. Wachno nogoye bebu, wachno nomaye sifa, wachno nomaye kilas, ma klase nodogo piny nikech dhako mane iye chwer no. Osiepene onge nikech jal ma iye chwer en lwang'ni osiepene maluwo toke nikech odung' tich magalagala. Wachno ne tek kode, tagone Yesu erokamano, jal mokela okinyi mondo awuo kodi janeno mobedo piny kuom wach matek sani. Kata ibed kijana, tineno adier ka wach tek, samoro obedo kong'o mar anyuola, en wach mane kind rembu kanyo. En kong'o mimadho asasa, nomadhe gi jodongo motho kamadho kong'o kamano. Jok manopango pilan manonego tim nyaka jok manosomo mane riek, kong'ono nogolo oko, mamoko kong'ono noketho ni tich. En wach matek mane kind rembu kanyo. Wachno ong'eye, samoro nochaki jakong'o, ato chunjego nochier ka jakong'o notho moiki, to chuny ok ikga. Chunyno nowiro to donjo kuom nyathi manochakeno. Ato chuny kong'o nogore kuome, en omadhe, omadhe kendo ji ong'eye. Jal ma koduogo tiwinje koolo gi chien, kowacho weche magalagala ma ng'ama osomo ok wachi. To wach kong'ono osetame, ok onyal bedo kata gi dhako. Mon moyudo weye. Gimomiyo iweye, wachno tek, kong'o omake matek, wachno tek kode, min osewuoyo kode, mo ogone arambe mondo ogedi, nikech ineno ka ber monyalo kelo koro onge, en ng'at ma nyaka kony, nyaka jole. Wachno obedo kode matek kanyo, samoro en wuoyi maduong' to kong'o obaro kode oko, kendo botame, wachno tek, osego bura ganyuola, mawach ni dwa konyo nyango nade, Otieno dwa konyo nade, omera Wycliffe dwa konyo nade, nyathini dwa tim nang'o. En gima time mochako kwal mwandu manoseng'iew mag min gi wuon, emochako doko uso. Jal mauso nyaka lewni mong'iewne mondo orwaki, mano wach matek momake. Wacho ni kata obed wach mane kind dhaw gi dhaw, nikech sama omadhe no, gino kelo lweny to ogore gi jodalagi, ogo nyaka min monyuole. Wach momiyo min osewachone weche mag kuong'. Odongo ng'at morondore, odongo ng'at ma piny osedong'go kanyo, odongo ng'at ma rangach odong'go, odongo ng'at ma onge future, en ng'ama okuong' to odongo. Mawacho ni kata obedo ni ongima to osetho. Wachno tek. Wawuok kuom wach matek. Wuok magalagala. Kata obed jal mobedo piny to tuo moro odonjo adonja kuome, moonore kuome, kata obed tuo mar kansa, kata obed tuo mar okimi manyo omaki, nikech samoro jochiende nyo oketo wang' tar kuomi Ma in ng'ama ni neno in idhigo wachno bedo matek kuomi setemo gi ARVs tineno ka dendi dhi adhiya wachno osegolo geno kuomi ma ineno ni kamondo imderi kata imadh sum wachno tek kodi dhako kata dichuo kata nyidong' chi liel dichuo nosenindo in midong' gi nyithindo tiyudo ka wach tek. We akel duoko okinyi nikech Muma wacho ni kopono wach tek owuok matek oseyale tineno ka gini tek dakteche osethiedhi to gino ok nyalre inyisi gik madongo monego itim to ineno ka dier geno onge. Wakel geno okinyi. Awinjo ja Golgotha luya jal manotho e Kalvari en kende manogure kowacho norumo te chieng' onogo ka Yesu lando adhar odiochieng' alanga ni duto rumo kuom chwat manochwad Yesu remo manochwer nochango tuoche te akia ni en tuo mane kata obed e ondhudho iye kata obed e remo kata en tuo choke mar sickle cell anemia to wach milero gokinyi biro chomo gima tek kawuono maka maka kanyo dhako. En wach mane mineno ka tek okinyi jaduong' en wach mane kata omakoni nyiri to tamo dhi tedo to loro negi en nyako mosewuogo miwach ni yawa Atieno nyathina kata okele mana diel kende ane kapod angima chwerino kata kele mana diel kata mana rombo wach dhiang' to ok wuoye wach notek be sama uwuoye wach kendni tiwinjo ka wachno wilo pach dichuo nikech ang'o obedo dala mane ok onyombe samoro mama ube nokaw gowi kamano ma samoro notho ato kok okel dhiang' moro achiel kata diel achiel okel kose iki koro inyuomo maiti obedo chuny matiyo kanyo nyako be kamano kiwuoye mondo nyuomi to gino tek kendo kelo lweny en wach mane kind dhawo gi dhawo ma wang' ugoru otieno mifundi midog dalau wach no tek en wach matek mosewuoye samoro dichuo keti gi lweny kech inyuolo nyithindo manyiri to odwaro wuoyi wach no tek mowacho ni winjo nyakarachuonyo abiro nyakarachuonyo kata nyar Kendu Bay kata bed nya Kisumo kata ibed nya Wasweta wacho ni abiro medo ni dhako nikech in idhako ma koro nyuolo mana nyiri dichuo ema pidho kodhi dhako onge teko mar nyuolo wuoyi kende wach no tek osekelo lweny kendo en wach momiyo ineni ka ng'at ma ok nyal wawuo kodi ni kawuono okinyi ka ng'ato osefwenyo ni nitie gima tek adier e ngimane wan gi duoko kuom Yesu ja Nazareth miyalo okinyi en moja chomo weche matek ma ok nyalre kuom dhano en moja chomo weche mane kind remo gi remo kata obed wach mane rembu kanyo kata obed wach mane rembi kata obed wach mar chien kata obed wach mar rangach kata obed wach muriyo kata obed wach moseyal tineno kotek kata obed wach lo miyalo ma kiny kes ka kes in e kot wan gi wach mabiro gore gi wach no kawuono nikech wan gi Yesu jayalo maber iluongo luya jal mayalo buche matek kawuono wang' ni mak wachno kawuono nikech awinjo loch gi nyalo moseidha gokinyi mondo walam gi dichuo kata dhako kuom wach matek mikale kata ibed nyathi kich manyo jonyuolne owe pap tipogo ka rabuon kamano kamidhi gede onge nikech nosemaulo chon wach notek kata isomo tiwinjo ka gino mayi kwe iwinjo ka gino ringo gi pachi wanyisi ni wan gi jal mayalo buche matek wan gi jal miwene weche matek wan gi jal ma chomo weche matek tir ma wang' owache e Muma ni abiro chomo weche tir kuom teko ma Kristo Yesu miya abiro chomo weche tir kawuono in mi iyiero ni to en Nyasaye moketowa mondo wawinj wach koso en jachien nikech onge gimoro amora manosetemgo Yesu ja Nazareth motame marino mane kata odhi iye kata odhi songsose kata odhi anota piny wach no tek en wach makelo luoro kuomi samoro obedo wach chira manotimore ato jodongo mag Ramogi oketo ni vikwaso matek dhako samoro chwori notho kaka iged onge oridni nat moko ni nyaka iyud jakowiny kokinyalo timo gigi gigo lorore kodi imbe samoro chunyi walo ni ok idwa noteri wach no tek ato gino kelo luoro matek wawuo kodi ni wan gi Nyasaye manyalo timo ni ng'uono Wan gi Nyasaye jal manowalo Yesu ja Nazareth. Wan gi Nyasaye jal manochweye kite wuon. Wan gi Nyasaye jal ma jagol wich kuot kata in piny mwandu osemayi te idong' nono. Ne, kata tuo moketi piny ma wiyi okuot ipogo gigi tineno osepog lowo in be ok luongi e meeting mitimo nikech yande to in ng'al miwinjo to sama gike kata in japuonj kata ni daktari mwandu oserumo e lweti ma joma ne ikonyo ema koro wuoyo kuomi. Wach notek kodi en wach machamo chunyi ochalo kansa. Wan gi Nyasaye manochweyi, wan gi Nyasaye manyalo mako badi nyadichiel kendo, wan gi Nyasaye jal ma ok nen kaka dhano neno, wan gi Nyasaye jal ma ok dew wang' ng'ato. Kawuono Nyasaye nyalo mako badi kendo michak ibed ng'ato kata nosejari moweyi oko, kata dala dhi gi bathe jaduong' winja. Wan gi Nyasaye manyalo chak mak badi ma korachwich nowuoyo gi Kuros. Owacho ni winji, an Nyasaye namak badi ma korachwich, anatel mbeleni ka apie gode. Wan gi gode mosetami kineno kata kuma onego idhi ok inyal nikech got nie nyimi. En gima obedo got, en gima obedo thur, en gima kelo luoro, en gima galagala, en gima chamo pesa, en gima oseteme gi buche, en gima osetem gi pesa, to pod en thur ng'ama dhire onge. Wan gi Nyasaye okinyi. Ka chunyi ne yawre, ka chunyi ne dwar, kaka ondik e Muma, ni kapo ni wach wuok matek, en wach mane miwinjo adier ka tek okinyi ni otek. Kata isewuoyo gi nyathi, nyathi ok winji, mipenjo ni to na iko nyathi tawe biero koso. Nikech wan gi mon mosewuoyo gi nyigi ma giwacho ni yawa to nanyuol ang'o. Oseluongo nyathi gi nying magalagala, winja wach notek. En kata iwuo kode e tedo, ok obi winji nikech mano chuny dalagi. Wan gi wagokni mano be oik kanyo, mano temo tedo, to ne gi ok gimoko e kor chwo. Gino nogologi nikech obedo gi rangach. Dayo moro ni kanyo be ne ok odhi tedo ma wiye notimo sikong', pod en kanyo. Wawuo kodi ni gino tek, ok inyale dhako, kata isomo iriek. To dhako ka onge dichuo, en gima kelo wich kuot. Iwacho kisungu madongo to dichuo to onge. Wach mondiki e Isaya 4 niya, kinde biro ma mon mang'eny ne many dichuo achiel to wacho ni winji, wan lewni gi chiemo to wan go, wadwa mana ng'ama luongowa ni dichuo. Dhako kata otundo kodi e kiwango no, otundo e kiwango no, wan gi Nyasaye. Wan gi Nyasaye manyalo mako badi ma kiny luongi ni chi ng'ane. Ma mama ni monyuoli be nyiedh dheri kane oseweyi, samoro in oweyi, ni irito chuo jomoko, in iluongi ibudho oche. Mano e gima itimoni, samoro ibedo migogo maduong', to jochiende otami ni ok inyal bedo gi odi, to nyiminegi moko te to nigi odgi. In koro iluongiga ni irito chuogi kamano, wach mamiyi wich kuot. Samoro kata ka ji obiro e liel, chuo ji biro to iwacho ni ka chuo ma kama osebiro, in kama luongie onge. Kawuono wan gi Nyasaye manyalo mako maka badi kawuono, kata ineno idong' in piny. Wan gi Nyasaye manyalo dadi adada okol kama intieno, ka wach no tek, otami, iseteme gi wiro modhi, gi loko modhi magalagala, to pod ineno ka ng'ama penji kata nyingi onge. Kawuono wan gi Nyasaye manyalo mako badi nyako. Wan awana gi Nyasaye manyalo timoni ng'uono kuom nyalo gi teko ka wang' chunyi no wal. Wach adier wach ni tek, gino tama ng'ado buche, asego gi mbaka gi ji, asetemo gi jong'ad rieko to gino tamore. Wakel Yesu ja Golgotha, wakel Yesu ono jabura, wakel Yesu achiel mar apar mar polo, wakel Yesu jal mane polo walo, wakel Yesu jarombo Nyasaye, wakel Yesu jal ma timo ono, wakel Yesu no, kata obedo tuo, kata obedo ang'o, mano polo kia, wach ma polo ng'eyo ni kama nodonje, Yesu ne timo maber ne ji duto, kata in be idoko nyakwar Ibrahim. Kawuono kela kela wach matek mondo wachom gi Yesu sani, matek matame onge. En wach mane? En wach mane mineno ni tek okinyi? En wach mane mondo wateme gi Yesu kata school fee onge? En wach mane kata oriembi e lowo ere matek mondo watem go mwami? En wach mane kata ineno ka weche gi go lwanda onge mawuok ni maber kata achiel? En wach mane mondo water ne Yesu kejo Yahudi sani? En wach mane miwinjo ka ng'ado buche tek, kata obed gi anyuola, kata obed gi remo, kata obed wach ma ji osewuoye, kata obed mana tich ema iyudo to kethore? En wach mane ma kata itemo mondo imany kore tiwinjo ko opisore e lweti, kata obed chuny mar dhier ma in kitemo ni iyudo giri moro to jachien thalo e lweti, in ok odwa neni gi gima ber dhako, kata ing'iewo mana nangani e yor chama mi iyud iwach ni wang'ni to Kwa mon lewni ola we kawuono Nyasaye otimoni ng'uono kata oorni pesa gi wuodi matiyo ma wang' ing'iewo nanga to nanga ne ma pas wang'o nikech dhier man kanyo go tike jek. Kele kawuono wateme gi Yesu nikech wan gi rangeye ma ok oyie mondo ng'ato oting' wiye. En rangach madwaro jabar yien gi jakong'o gi jater. Kawuono wan gi Nyasaye manyalo wilo ni kawuono iluongo wila jal ma wilo gik ma onge bedo mantie. Iluongo akelo jal ma kelo gik manyien kawuono e ngimani. In ma chunyi yiero kawuono nang'o midwaro nikech awinjo nyalo gi teko e nying Yesu ja Nazareth. Kel akela gima tek no kata in kemerwa nonyuoli oko. Sani yudo dichuo kumidwa tere dhok onge wach no tek. Jodongo be ng'i kumidwa chomo onge samoro ibedo dichuo ma kaminyon onge kamidhi gere onge otek. Jeftha noneno Nyasaye ka noriembe oko sama nodok mobedo jatend joachach nochako dogo ome ka wasigu nomonjo oganda Israel. Kata mana in kawuono nyalore e nying Yesu ja Nazareth. Ka wang' chunyi nodwar e nying loch mar teko mar nyalo, owinjo nyalo moselimo e masani. Kata mana in nyalo timoreni chunyi ne dwar. En wach mane? We walam kodi Nyasaye mar uno. We walam kodi Nyasaye ma bade tek. Kata isechamo pi wang'i otieno, kata ichamo pi wang'i okinyi gotieno, wan gi Nyasaye manyalo yweni pi wang'i sani. Wan gi Nyasaye ma bade tek otimo chuma. Wan gi Nyasaye ma jaocho pile. Wan gi Nyasaye manodonjo e piny Bethania koyudo ka weche tek. Wan gi Nyasaye mano a malo chieng' onogo ka Lazaro nindo e liel. Yudo ka Mary, Maritha gi Maria jochamo pi wang'gi. Nyasaye mano oro Yesu mera, jal mano chiero Lazaro kosenindo e bur. Wan gi Nyasaye no nyalo chieri kata mana plans gi onindo piny, kata mana geno nie mosetho kawuono. Wan gi Nyasaye manyalo timoni ng'uono. Chunyi ema onego iyaw sani mondo walam kodi Ruoth. Kata obed ni tuo ing'awi oko tiduoki. Wan gi Nyasaye ma jachang. Wan gi Nyasaye manyalo timoni hono sani. Awinjo tekono gi nyalo mosedonjo sani. Yaya chunyi kama in otieno jaduong'. Yaya chunyi kama in otieno dhako. Yaya chunyi kata dichuo ringo weyi. Yaya chunyi nitie nyalo gi teko. Ka wang' chunyi no yawre na dwaro Yesu. An ma weche tek koda kawuono. An ma weche ok dhi koda maber. Awinjo nyalo sani. E nying Yesu ja Nazareth. Gaga chungi piny walam. Kinyalo mako TV, maka TV. Kinyalo ting'o badi malo. We walam kodi Nyasaye. Kimako wach matek. Kata obed kama rami, maka maka kama rami no. Kata obed neko gi ura, kata nyithindi oseran, kata juogo onyono kari. Ya maka maka matek mondo walam kodi Nyasaye kuom yie gik moko duto te nyalore. Ondiki e Muma mar Luka 18 matindo 27 ni gik moko te ma ok nyalre kuom dhano nyalre kuom Nyasaye. Mak walam kodi. Nyasachwa nyalo. Nyasachwa nigi teko. Nyasachwa jaono. Nyasachwa pok oloma nyaka nene. Nyasaye ma ok ng'i kaka dhano ng'icho. Kata dhano ng'i ni ok inyal. Kawuono kuom nying Yesu. Nyalore. Ting' badi malo walam Yesu. Kaka in Nyasaye mangima. Awali kapuoyi kamiyo nyingi duong'. Jal mipimigo onge ja Nazareth. Ne dhako mogo chonge piny ni waba. Ne dichuo Nyasaye ma piny orwenyo ni. Nyaka mumalo kinyne timne ng'uono Nyasaye nyaka makot keso barundasi. Ne Nyasaye nyaka jakansa mosetem Nyasaye chunye ridore oneno liel. Oneno tho Nyasaye. Pare Nyasaye kiane malo. Mak bade makore chwich kako ndike mumbi Nyasaye. Kapo ni wach moro wuok matek. Wach mane kind remo gi remo. Wach mane kind goch gi goch. Wach mane kind dhaw gi dhaw. Weche malalore e dhorangeye. Ya malo Nyasaye sani. Timne ng'ani ng'uono sani. Timne dhako ni ng'uono. Timne jathi kich ni ng'uono. Chi liel ni Nyasaye ane malo sani. Jatuo ni change nying Yesu Kristo. Awali ja Nazareth loya. Duong' kod pak odugni manyaka chieng'. Nyaka e Lolwe TV ka. Ase wali dara ka idara. Itimne gi ng'uono Nyasaye kiting'o gi malo. Nyaka joyalo mayalo ka Nyasaye. Itimne gi ng'uono riat japuonj. Omiyo nyingi duong' gokinyi. Nisetimo e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Amen. Oh, an mana wuoyo kodu. Iluonga Reverend Taibo Ouko. An wuod Nyakach Kandaria. Alemo kod St. Meshach Fellowship Church. O e kanisa wa wan kod idara mopogore opogore gi branches be mopogore opogore. Headquarter wa man Kisumu Polyview kama otelnegi moluor Archbishop elect Ernest Ogina Okuto. Nyasaye mondo ogwedhi jaduong' komiyi chir, omiyi wisdom kendo opechni oting'i malo pile ka pile. Nyasaye mondo ogwedha kanisni wate, kanisa Manyagrongo, Rabuor, Anywang', Ahero nyaka kanisa wa Mabungu kama ae Nyakach motelne go wadwa Dan Abuto. Nyasaye mondo oting'u malo gi Canon Sedekia Kasuku gi Mama Mary ma jaode. Nyasaye mondo otelnu kating'ou malo gi jodongo te. Omi ng'uono owadwa manyo omi odonje tich Nyasaye. Owadwa Timothy Omodi Magero mwalimu. Nyasaye mondo oting'i malo osiepna. Omiu chir gi jopuonj te Mama Ruth. Nyasaye mondo oting'u malo Mama Cliff Leirida kod Pastor John Ndege. Nyasaye mondo otimnu ng'uono ahinya. Jo Alara Nyasaye oting'u malo. Nyasaye otimnwa ng'uono. Ng'ama dwa biro kama antie an e piny Nairobi Kibra. Ikaw gari namba 8 town ka in Nairobi. Keli nyaka Karanja. Wan but Raila Education Center kanyo. Kanyo wan kod idara mopogore opogore. Wan gi jodongo matimo puonj kata timo counseling. Wan gi youth mane foundation mar warruok. Wan gi mine madongo mapuonjo dak monyono piny kabisa. Nyasaye mondo otimni ng'uono. Wan gi team mar deliverance matimo deliverance. Nyasaye mondo ogwedh owadwa mwatiyogo kanyo, Deacon Walter Yo, Leirida Samuel Adongo, Leirida Evelyn Akuku, Mwalimu Rosnora. Nyasaye mondo ogwedhu Nyakobunga. Nyasaye oting'u malo Benson gi ji duto ma wakonyorego e tich Nyasaye. Nyasaye mondo opar kanisa wa mar Ruiru gi Jojak motelnego owadwa Zekia Abuya Mikaya. Nyasaye oting'u malo. Daher mar rwakou te tarik 6 wan kod lemo maduong' mar St. Meshak Fellowship Church Kariobangi. Warwako welo te chieng'no nwalem gi jaduong' Ernest Ogina Okuto, Archbishop elect. Nwalemgo Kariobangi. Ji duto te warwakou wan Kariobangi North. Nyasaye mondo otimnwa ng'uono. King'iyo piny kanyo nembni ga ni kanyo. Ng'ama dwara namba na en 0727 385424. Namba na en 0727 385424. Namba na machielo en 0734 434 156. Nyasaye mondo ogwedhna duto, oting'u malo. Wachak warad chieng' wuok tich manyien saa 12 nyaka 12:30. Shalom. Shalom.